Ang'e ni ndalo moko nitie clip moro mane owuok mane wacho ni piny wang' ni omit ni ber ni deep state gi system nitiere. En ang'o mane otimore? Gi singo ma deep state gi system ni gino chako pasre lwet oganda. Ang'eyo ni jogo ne wawacho ni wang' ni okwadwa giro raia kwa wacho ni okwalwa. Nikech ne wang'eyo ni jomosebedo ka kwalowa ne gikwalowa ka gikonyore gi sirikal gi system. To ne wang'eyo ni system ni ne ena president kende. To deputy president be nodhi onindo piny ka owuondre ni decide gi ng'ani to en omaka security gi te nyaka security intelligence gi ena yigi en owuondre koni owuondre ineno ginene ma dhako odiyo chwore go koni to en to owuondre ne gani nega en modiyo en makaro odiyo chwore oginene koni. Koro omiyo ne ng'ani en ogo koko ne nwakire oke sirikal to koni to karo omako gigo nikech kata security meetings ne odhi e teko da cabinet gi ong'e gimoro amora. Koro omiyo ne kama ne ogwenyowago en ni nodhi omako jakom mar IEBC. Ko jakom mar IEBC ni en kar to kara en to otiyo mna ni ginene. En otiyo mna ni namba 2. Namba 2 ni motiyo ni makoro gik moko duto kata kane commissioners pod onge. Ten modhi oloso, odhi okunya ndaki te ma kwalo kura modhi odwaro nyaka procurement, odhi odwaro nyaka jo miluongo ni jo Venezuela. Ma gitimo procurement go duto te. Ma kane kuro wan wang'iyo ni commissioners kuro bende nitie kanyo mabeyo mang'iyo gino maber ni kendo commission ema biro decide gino ok ng'ato achiel. Nikech ng'ano to ne waseng'e ni ng'ano to en to tiyo gi namba 2. Namba jakomno. To ne wang'iyo kaka chik onego bedi ni commissioners ka gin 7. Nyaka gibed 7. To onego gibed 7. Ka 4 ni kon moro, okono ema onego bed ni tiyo. Koro gino dhi adhiya kamano kane wang'iyo anto ne chunya tang' ni jakomni samoro nyalo cherre mi kata overrule jomoko gi. Koro be kaka notimre nikech koro jakom en nodhi ong'i ang'iya gigo ne en gik mane gisechano kendo ne ging'eyo. Modhi olanda gimopogre ka ji 4 gi to wacho ne. Commission gi yiero gi ji 7 nikech idwa ni mondo ka nitie ginene pogruok to kik bedie tai gimiluongo ni tai. Koro nyaka bedi ji 3 gi ji 4. To koro ka nitie tai ka ji opogore ni jo ng'ato abstain. Koro ji 3 to mane nyalo ng'ado wuok. Koro chairman nyalo ng'ado wuok. Koro emomiyo mano kama ne wang'iyo to kara ne wang'iye ne wang'iye to kara ng'ani ni gandaki manosekunyo moseneno ni chairman ni kumdhi omako mafwanda moketo. Koro kata wachandre ni commissioners moko ging'eny. Chalo kanono koro. Chiro chalo kanono. An gi penjo kanyo daktari. Ng'ato achiel mana magikwalo go kura. An gi penjo ka daktari. Gino osepasore lwet oganda kuom safar 5 te. Ka rieko mar kwale no e rieko mar donje telo. En ang'o ne mono umbe tiyo gi rieko ma jomoko osebedo ka tiyogo? Nikech oganda duto nigi chandore ndi. Mano tok nyal tamre. En gima duong' ma ng'ano ne tiyogo en korka pesa. To pesa matin ma jogo dwaro to ok ne nyal tamre. En ni jakom ni nere ni nosemiye gimoro maduong' makoro kaka no timre ok bino inchuse ineno ka en owuon be nowuotho kotemo
kotemo dwaro ni mondo ogoye dhoge bor, en owuon jakomno nowuotho mobiro nyaka ir jatendwa mar party nyaka dalane, to ne odhi moneno jowa moko kaka Tuju bende nyalo nyisou maler gik mane gidwaro. To gigo te kane kara ong'ise to nogo bei, obiro wachonu koni to dogo dhi ong'iso joka, koro joka ringo piyo piyo. To jogo ginene, jogo sama pod uiko nudhi timo kocha, to kara joka nyose timone gimoro.